Jopur mag Mumias omiyo tend kambi rego niang Mumias ndalo 14 mar keto chala mar omenda e lela ne jopiny kao kamano to gidhi kao okang' mar chik ne telono. Jopurgo kaachiel gi jokanyo mamoko e sektano ne twake gi ute fwambo ka giwacho ni dibed ni nitiere tiyo marach gi omenda mag kambino magibiro tok ka duol ma ochung' ne choko osuru KRA wacho ni mibadhi ogo tache kambino ka mar Mumias ka osuru mapok ochul maromo bilion 3.5 bende kambino mar Mumias nigodo ka gope mar bengi mar KCB maromo milion 545 bende nitiere. Kambi loso sukari mar Mumias ne oket thuolo mar manyo kambi machielo ma nyalo tayogi. Cannot file returns correctly. If he cannot give us the report correctly, then what is he managing? That is why we want our legal team to take action right away, and we move up with this matter until we come to a conclusion that is beneficial to the community and the sugar farming industry at large. The receiver manager appointed by Kenya Commercial Bank commenced operations only 2 months after receivership. The $6 million question here is, where did he get the cane that was claimed that it was insufficient at the time of closure? There was no feasibility study and or survey conducted, and even the valuation report of the company assets and whatever was not done.